kodi. Ikruok ne penj ma kama. Erokamano. Omi paro machalo nade? Ari chak puonjo, ibedo kacha kipuonjo penj no mano mar KCPE. Nyithindo itiego nyithindo go madhi bedo kacha ka timo penj no mano mar KCPE. Sani koro nitiere KPSEA gi KCPE mogik. Mano kirango kit somo mano mar 844. Omi paro machalo nade ka koro nyithindo dhi bedo ka timo kacha penj ariyo kendo mano kaka notime higa mokalo. Omi paro machalo nade in kaka japuonj okenge mosego moseketi ne ikruok ne penj gi duto? Erokamano. Kang'iyo e aluora ma antiere to kata mana e Kisumu mangima, en adieri ni iko nyathi ne penj en migawo ma ochuno ahinya kendo en gima kare. Nikech en gima ber mondo mi japuonj oik japuonjre madhi timo penj e okang' makare. Nikech ka itero nyathi e od penj ka ok otimo hikruok makare, to kata in kaka japuonj ok ibed e okang' mar bedo gi chuny mokwe nikech ok itimo migawo mari. To kata kamano, ka in japuonj ma oseiko nyathi ma ichwalo nyathi e od penj ka ing'eyo ni nyathini en nyathi masepuonjo e okenge mowinjore kendo kichwale e od penj kacha tichwale king'eyo ni ma nyathi maseiko kendo asetiego kuom higni mokalo, chunyi bedo mokwe. Omiyo gie sani owacho ni nyithindo madhi timo penj ahinya ahinya mar KCPE gin nyithindo mosetiegi chakre e grade mokwongo kane gichako nyaka grade nyaka klas mar aboro makoro gintiere e thuoloni. Jopuonj osetimo manyalo ei subjects mopogore opogore ka wa cover syllabus mag classes mane gikalo chien go eko chakre klas achiel nyaka klas aboro kendo sani ka gichopo e klas mar aboro chuno jopuonj ni gidok chien kendo mondo ging'i ni to e klas mar abiriyo ne gitimo ang'o, e klas mar auchiel ne gitimo ang'o. Koro ichalo ng'ama doyo puodho kadhi mbele kendo ichako igoyo bende kidok chien nikech nyaka parnegi. Koro gi e thuoloni ang'eyo kendo an gi chir mar wacho ni jopuonj osetimo migawo margi momigi mar iko nyithindogi mondo odhi otim penj. Nyithindo madhi timo penj mar KCPE, nyithindo bende madhi timo penj kata assessment mar KPSEA. Omiyo gin e okang' makare kendo an gi chir ni koromo chieng' tarik 30 mar dweni, nyithindogo eko dhi donjo e od penj ka gin gi chir kendo ging'eyo ni oseikgi e okenge makare. Agoni erokamano ahinya japuonj Winnie Mboya.